kod ANC kod UDA en gimoro madito ne timore koso en gimoro manopoi. Ng'ani history wacho ni o repeat itself. Kaka ne ineno ni URP gi TIANE nobando piendegi to donjo Jubilee. Magino nomiyo Ruto achiedh nade. Kes noonge gi gima luongo ni option. Kotoki oko e party to onge kuma inyalo dhie. Mano is the same mistake ma Mudavadi timo. Kes sani koro ing'eni unless ni in gi party ni moro akicha ko olor ni dhot to onge kuma inyalo dhie. Emomiyo Wetangula taneno koriekone. Oriekre wacho ni ato mara ne okafoli. Kes ing'eni seche ma in gi party ni owuon in gima luongo ni bargaining power. Ka dhano bedo e mesa kama koro iwacho ni koro wan gi principles mar sirkal. Tiwacho ni Cleophas nigi party ne, John nigi party ne, Okil nigi party ne. Koro uwuoyo at the same level, the same pedestal. To seche ma in osenywandi ei party machielo, yot deal kodi, nikech kata mondo iwuog gi mi dhi los party machielo mogen momentum, ok en gima yot. Koro ma en mana siasa mar 2027. And kaka nawache higa mokalo, en strategy ne Ruto temo create gima luongo ni constituency away from central Kenya. Oseneno ni Gachagua be ineno kokawo kore kochacha. Embe koro osebedo gi politics ma local. Koro Ruto ng'iyo ni koka kawo Gachagua, kata kokakawo Ndindi Nyoro, kata Kimani Ichung'wah, kata Kithure Kindiki from central Kenya, to ng'a nyalo kawo. To duoko mar ng'a nyalo kawo no e UDA gi ANC, anyalo kawo Mudavadi Western, kara anyalo kawo ng'ato Nyanza. Koro mane mana siasa ma 2027. Aya, siasa mabiro nyakuro gi jowa. Mane makelo e giko kendo sani nyakuro jago nero kama nyakubedo kodo kar riko golo wacho ni resist. Victor Onugu wacho ni mosna wakili nyise ni osiepe miluongo kanyo ne ambassadors omose. Giro wakilo yudo mos. Samuel Nyakwara Lweny ben wacho ni sichopo kae sama chon kendo kodo akadi more Oxtin wacho ni kaka pile